chakora chakanya katambara chiel koro tamara dekni to koro oe rap nikech koro anxiety obedo mang'eny emomiyo sane sikunde wa kwayo mondo wabed gi gimiluongo ni wabed gi guidance, that guidance and counseling, that engagement nyithindo are so much they are engaged ma kapok gino timore to wasenene kapok gino nitie science mondo strike obedi strike ok chakre one night strike mondo obedi en gima chakore matin to develop omiyo kawan gi nyithindo gi wa follow gi up very closely to one kod gi kwaketo our department of guidance and counseling bobedo very closely there are some giniti gi mwabiro capture kapok majini owuok kechok nyithindo ok nyal nenda kawuono joni kiny giwengo hapana en gimo ochakore first term giteme matin akare ka konya dhi kama nyithindo ningo be ni gibedo monitored at all the time sani opogore gi chon nyithindo masani opogore gi chon ngene chon to ne dele wa to kose wodel to joluor ni kikete kamano Mr. Gane kodonjo del biro negi to sani del no kendo bedo ke del no makiketo negi obiro ti ochunga jodi chwade to wuok odhi kamodhi nyiso ni wadil gi generation ma the exposure magin go duong moloyo kaka waparo omiyo ningo wabed with waningo bed gik mang'eny ma kata wach mar guidance and counseling ne obed mang'eny mondo wafweny weche gi kapok gitimore wabed gi nyithindo close nikech jopuonj adier giseng'eyo ngene nyithindo gi poko timo penj japuonj osetimo penj and japuonj no odil gi nyithindo ma last time odil gi mamoko ka koro waningo wabed gi gik manyalo miyowa ng'iyo thuolo nyathi ma kama kit kawuono nyoro nyawinjo ni negi tamore chamo nyoyo kawuono awinjo gi wacho ni nyuka ni skari nyaka chik mana iti mondo ko kiwinje mago sign manyiso ni karite gi matimore koro kawa bedo kod gi machiegni and waketo activities mabe release anxiety nitie activities wadhi kawuono wadhi kawuono wadhi e pap wadhi go pira kawuono wadwaro watimo entertainment migi gi mabe engage gi to kwa keta no keto book eta mara dekni kanyo anxiety no okwanyal manage nikech nyithindo gi the knowledge magen go sani opogore gi nyithindo machon kamano to managing anxiety kanye wasekwano moko kuom penj mebed ka itimo ahinya to mago mochakore e pre-primary wantiere kod junior secondary kaachiel kod mago ma ibobed ka itimo e skunde mag secondary wang'eni secondary obobeda penj no mano mar KCSE bibobed kitimo kochakore tarik 3 dwe mar 11 nyaka tarik 21 dwe mar 11 mano mahigani kata kamano e penj mamoko gi ahinya to mago mag KPSEA Kilea KSJA kaachiel kod Kiplea ikruok winjo bed machalo nade ahinya to ne jopuonjre manitiere grade 9 next year gidhi e grade mar 10 wanyalo wacho ni gine pioneer class montiere godo kendo gine wanyalo wacho ni gintiere kar tem matene ni gine ma wanyalo wacho ni itiyo kod gi kaka litmus paper mar neno ni penj ni bobede yo machalo nade owinjo bed ni iko gi yo machalo nade inyanya to gisani magidhi timo penj career paths bendo owinjo bed ni giyiero mano motelo ne donjo e grade mar 10 higa manyien erokamano Joyce preparation mana kaka nasa wacho ne nyithindo gi pok gitimo penj ni ma penj bobiro mokwongo omiyo jopuonj nigi andam maduong' ahinya in preparation mar nyithindo gi omiyo ka nyithindo gi I just want to pick example mar grade 9 ni en nyithindo binigo ne giseyiero pathways pathways go beba de tero yes kude makoro gidwa ni mondo gitimore nade mondo gidhiye omiyo ningo beni jopuonj kinde ka kinde wawuoyo gi nyithindo gi kinde ka kinde wanyiso gi gima is expected kinde ka kinde wanyiso ni kwadhi gidwaro school makama kata dwaro pathway makama oningo beni timo subject subject makama akoro learning areas maber oningo beni timo mage oningo beni wa guide gi ni kidwaro school makama ni coach sani waseng'iyo pathway mane giyiero ne giseyiero pathway to oningo beni from the pathway kaka japuonj wabedo kod gi kanyakla kata machiegni manyiso ni mae yiero mane yiero to yiero mane yiero ni mondo teri mango school for example magi e gik moningo beni time maber moloyo koro ka
ket mijing'o ka to more of this joys and psychological part waningo be nwuoyo gi nyithindo gi mondo psychologically gin prepared nwadhi timo penj nikech ma penj ma is for the first time pok ne otime and mana kaka iwacho ni gin litmus paper ni mai gin litmus paper bedo ni in litmus paper no be anxiety to check in to dhi chalo nade baadhi dhi kama dhi koro en preparation manyaka ne wachak yepo en preparation psychological preparation oningo be ni jopuonj timo kinde ka kinde janyuol wuoyo kinde ka kinde and more especially manitie boarding yani manitie boarding anxiety no mokuongo omis jonyuol ne mar ariyo owe kado dala kado makone ni opogore gi kado makone ni koro nitie gik mang'eny moningo be ni nyathini deal go process gi koro kwa kawe kama kawaida anxiety no check in koro oningo be wa engage gi kinde ka kinde wawuoyo kodgi kinde ka kinde wa prepare gini mai gima dhi timore wadhi time kama mai gima oningo be ni concentrate kasto kamano wa manage gi to